in more than about 40 counties, counties prangwen gabirio, osebedo gi gik miluongo ni investments conferences. Moko osenyaka timo conferences madhi mana 2 kata 3 kaka koro Homa Bay. To king'iyo conferences gi, most of the times jogo ma sirikal mar county target, a majority of them gin ga outsiders. Manyiso ni gin welo mabiro. Kendo ineno ka sechego iloso videos mabeyo mag governors kata jotelo madongo dongo mag county ni ka girwako welo mar mondo gibi e county. To gima japiny nyaka ng'e en ni conference kaka koro madhi timre Siaya ok en mana mar welo kende. Within the county kacha nitiere investors madongo dongo. To gin investors ma are drawn from different sectors. Onyalo bedo micro and small, medium enterprises, ginyalo bedo kata mana jo boda boda. Sani kaka koro ma wabire Siaya ni, kane wadhi e stakeholders meeting, wige madhi 2 mokalo, Nairobi kae, mane governor orwako wae, to ne wan nyaka gi investors mane wacho ni gin gi solar bikes, nyaka mtokni maringo gi teko mar chien, ma ok ochuno ni nyaka igoe mafuta. To koro ka in gi investor machalo kamano, onyalo bedo gi mtokni kata motorbikes ainago. To koro penjo maduong' manyalo bet en ni ng'ano gini madhi riembogi. Omiyo investment conferences machalo kamagi ok gin mana mag wazunge midwa ni mondo obi e county, kata welo moko madongo dongo, joma nigi pesa madongo dongo mabiro e county. Within the county kacha nitiere nyaka mine mauso alot. Mopidho alot hectares of pieces of land madongo dongo. To mago gin investors. Nitiere jogo mopidho nyaka gwen machulo pesa maduong' madok ne county. Mago gin investors. Omiyo ng'ato ka ng'ato kama intiere e county mora mora ma gintiere ka owinjo ni iloso investments conference, to ng'e ni mano en margi, kich en part of those investors. Number 2, investment conferences kaka magi bende konyowa mar mondo wa assess gimiluongo ni ease of doing business. Samidwa tim investment conference kamae, nitiere gigo bende mamiyo jing'o kendo kelo teko ne county. For example, penjri, bende barabara, ndara bende kata apaya mar ndara chal nadi e county no. Nikeche ok inyal wacho ni nitimo investment to ndara to rach. Maka koth ochwe to chak ok nyal gole puodho materi gimiluongo ni society kama ichoko gi ae to bang'e to uso gi. Number 2, gimiluongo ni security, arita mar kwe nyaka bed gima ber kabisa. Nikech ok inyal bedo gi investment e town ma maundu ng'enye, ma kidhi nindo tipenji ni to ka ang' achiew to gik ma wawe e duka ka be ang' wayud gi adier. Omiyo mago bende yin gigo ma sama itimo investment conference kaka koro mitimo Siani, to nitiere other factors bende ming'eyo. Policy miluongo ni tax policy mar county kata budget mar county, revenues mopogore opogore ma kuonde ma county yude pesa nyaka ng'i. Nikech onge ni nyalo invite investors Sharon to bang'e to koro taxation policy mar county go investor ni obiro muse nyaka bet kode useketo sahihi kata go sei e MOU to koro bang'e kang conference orumo to gik moko koro buoge, ichako nyise ni nyaka ichul pesa marom kama, ing'e ni piece of land mikao ni bende land rates ne chal kama, gik ma oko wachne before investment process ochako. Omiyo mago gin gigo ma conferences kaka magi konyowa mar mondo wang'e ni to what is the state of the economy. Madongere samoro ka wapuonjo ji to wajawacho ni political economy analysis. Nyaka ing'e ni to siasa mar county no gi gigo ma oriwore gi investments mag county te chal nadi. To mogik bende nyaka wang'i Sharon ni to MOUs mabedo signed e county samitimo investment conferences gi bende nitiere follow up. Nikech at county governance watch be wasetemo luwo MOUs ma governors kata partners sign gi investors, to wa realize ni 75% of MOUs mosebedo signed kata mosego e kogno gi governors 40 out of these 47 counties, 75% of MOUs go gik moko ariyo matimre. Mokwongo, jo piny ok ong'eyo gi nikech sama koro conference dhi mbele
to nitie session miluongo ni MOU signing. Tiluongo gi kendo iketo mesa maler kaka ma wan godo kan. To gimigo e kogno to japiny to kong'eyo nikech okoler negi samoro be kalure gi agreement mantiere kanyo gin gigo ma details gi pok osemi japiny. Then number 2, follow up mar MOUs gi. Bende kosego gi kogno to kwane ka iluwogi e yo makare nikech samoro samitimo conference to en gimitime e haraka nikech en activity. But beyond the activity nitiere gigo mang'eny kabisa ming'iyo, including kata opportunities mag loso ne rowere tije, opportunities for job creation. Nikech sama investors bire county to ok ni ng'iyo mana ni to on source revenue mar county gimidhi tim gi dhi konyo county nade. Nitiere nyaka opportunities bende ma wang'iyo godo ni to bende nitiere kaka rowere, mine gi jogo modak gi rongone mopogore kata different persons with disabilities. Bende nitiere opportunities ma ginyalo yudo godo tije e investment opportunities mabiro e county kaka koro Masiaya dhi timo.